Jatend migao mar arita e pacho ka Kipchumba Murkomen ogolo chik mondo jogo mantie kod bunde tok chik e kaunti ma Migori ochwal gi ne obila e kinde ma bende okono gai mar obila mondo otim apedha ne jogo mantiere kod bunde tok chik e kaunti no, to ahinya e gwenge mag Kuria. Jojuma miwaler. Jatend arita kwe ni e pacho ka Kipchumba Murkomen moriko ni wuok e kaunti ma Migori e kinde romo mar wechego mag arita kwe ma otis kaka jukwala usalama wacho ni gisengo ne nitie bunde mathoth mantie lwet jopiny e moko kuom gwenge kaunti ma Migori to inya gwengo ma Kuria bunde bende koro osebed ka itiyo godo e timo maundu. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be targeted operations. They will be summoned. They will be sought individually. Extending an olive branch to all those who have illegal firearms to surrender immediately to the next police station and hand over their firearms to the government, to the police. Owantie kwano ganda buora mosewito ngima gi gengo ma Kuria e kaunti ma Migori ka okalo kuom bunde mantie to ganda e tok chik. We are very sad to note that some of these illegal firearms have led to killing of public officers and also citizens. And just a few weeks ago, we lost our assistant chief in this county as a result of attacks. Ne wan jogo bende koro nitie kod bundegi. Koro nyaka chwal ka obila mapiyo piyo kapok kaw nigi okang' mar chik kod piny owacho. And therefore, we have resolved today that the Inspector General of Police, herein represented by the Deputy Inspector General, Mr. Gilbert Masengeli, is going to they are going to carry out intelligence-led operations to make sure that all the illegal firearms are removed from hands of civilians. That is an extremely important exercise to be done. We have succeeded elsewhere, even in more difficult areas where we are dealing with banditry. There is no reason why here in Migori and Narok we should not be able to get illegal firearms from civilians. A failure to which they will be, when the government comes for them, they will, I hope that they will not find themselves in the situation of regret. Jatend migao ni marita kwe pacho kae bende wani piny owacho dhi nyime kod keto kwe e tong' ng'ata paragoi mar de kaunti no ma Narok kaachiel kod Gwetembe e kaunti ma Migori e kinde ma migao mar lowo dhi nyime kod tieko ywaruok mar lowo ma osebedo e kind kauntis ariyogi. From our security committee, we know and we are aware that the Ministry of Lands is working hard to resolve the question of land. We continue to provide support in terms of alternative dispute resolution mechanism, peaceful resolution of land disputes through barazas. Komachielo Murkomen bende wan arita kwe dhi nyime kod tim nonro ka otende kod nek mar okil Mbobu Kialo mane ochiel kod lisasi mowito ngimane e boma Nairobi ndalo machuok mokalo. Owad nitiere achije ma bende gitimo negi nonro ka otende kod nekni. George Juma, Ramogi TV, Migori.